za mashindano yetu. Caroline Duta noloyo points 9 kendo konyo team mar Zetech Sparks loyo team mar JKUAT Links points 73 kuom 43 e tuke mag okapu e lig maduong' e pacho ka mano bagi alap manyayo. Zetech Sparks noyudo loch e set mokwongo gi mar ariyo kaluwore bang' loyo points 16 kuom 0 gi 19 kuom 0. Team mar JKUAT noduogo set mar adek gi mijing'o bang' jotugo Joy Mweni gi Leonida Kaberia yudo points 4 mapiyo. Kata kamano, Caroline Duarte noloko tugo e set mogik e tugono mane orumo points 73 kuom 40.